Ramogi thuolo machielo kendo tielo mar ariyo mar chenro marwa mar Rameny Piny. Piny imenyo mondo wang'eni to gin ang'o gini manie ei piny. Gik manie ei piny manyiso kaka oganda nyalo wuok kanto dhi kamachielo nikech dongruok mar oganda otenore go mbaka, poro wach kendo lalruok e kidienje mopogore opogore. Kawuono ni Ramogi wadani mondo wamenya ne piny kotenore koda chenro mag neno ni kwe obetie Kenya kendo kaka kwe nyalo nyuolo dongruok. Joluo nogo ngero ni kwe ber budho. Maendi nyiso ni ka kwe nitie to budho bedo maber. Budho kae ma ji goe mbaka kendo dipo ka ng'ato ochute nyawadgi bor mar mondo mi ji ogo ndamo e weche mag dongruok. Mane ma wan godo kawuono an ka kod wendo mara ma bende en jatelo e riwruok mochung' ne weche mag kwe piny mangima miluongo ni Global Peace Foundation. En e jatelo e bade ma Kenya ka iluongo ni Daniel Juma Omondi. Adwani mondo mi arwaki ni machiegni kendo wago kode mbaka midhiambo ma kawuono. Wudu Genya mosi ni Oimore George. Machiegni e studio mar Ramogi TV kendo ka uthuolo ni mokwongo mar moso nyiko Ramogi Ajwang' mane ni odhiambo ni. Erokamano me chieng' mokwongo kabiro e studio mar Ramogi. Kane uchako nene amor sana ni onagi nigi studio mabende ginyalo gadhi gigoye mbaka. Koro kawuono atimo erokamano kiluonga mondo wago mbaka e Rameny mar Piny. Koro an kakiwacho Daniel Juma Omondi, an aja Ugenya, an machung' ni Global Peace Foundation bade mar Kenya. Ma e odwa mar gombaka, odwa mar poro wach, odwa mar menyo piny kendo ng'iyo kaka piny chalo. Daniel Juma Omondi, kawuono ni endi en odiochieng' ma oganda jo Kenya wacho ni lwasi mar piny Kenya opong' gi boche mar kuyo nikech nindo mar jatend piny Kenya mar adek Emilio Mwai Kibaki ma bende notelo ne piny Kenya kinde 2002 nyaka 2013 kochiwo telo ayanga ne jatend piny masani Uhuru Kenyatta. Ini wuon kum thuolo moko ni bedo e machiegni koda Mwai Kibaki. Ang'o minyalo wacho ka koro ni endi bende itimo wana neno matin kaka oganda jo Kenya moko nyalo timo neno ni mosenindo Kibaki ne en ng'ama chal kama e kinde mani rome kode ka untiere e bwo riwruok mar Global Peace Foundation ni ka ung'iyo kaka kwe mar piny Kenya nyalo bet kata oganda jo Kenya nyalo bedo e winjruok achiel. Ang'o gini minyalo wacho kuom mosenindo? Erokamano George, mokwongo adwa mondo atim mos makende kuom lit sana sana familia mar mosenindo Ker Emilio Mwai Kibaki. Nyithinde Emilio Mwai Kibaki kaka Jimmy Kibaki, Judy Kibaki, gi nyikwagi gi nyithindo mang'eny. Kibaki oweyo nyithindo mang'eny gi nyikwaye. To bende atimo mos ni jo Kenya duto kuom wito ker marwa mar adek. Kibaki nene en ker ung'eyo kaka nene odonje telo higa 22. Kibaki nene gimakre gi jotelo mamoko koriwre gi Raila Odinga. Mandalo Raila Odinga manene timo ne campaign. Wanyalo paro Kibaki dal manene onwang' ajali kagia Machakos. To kane gi Machakos onwang' ajali koro Raila Odinga manene koro mako weche mag campaign ni Kibaki. Anyalo paro ndalo no kapod watindo okane watindo lakini ne wajogo kura. To ndalo no Raila Odinga kane Kibaki ni London ne otimo ne campaign. Chieng' mokwongo kabisa campaign mokwongo kabisa mane nonagi ogo kura atamalo karibu atamalo 90 marogo kura ni jaot moro mokuyo. Koro to sani koro kaka kendo odhini waparo gik mosetimo mang'eny. Ker kanene odonjo onwang' ka Kenya the economy ma Kenya ni piny sana. To kanene odonjo neno ben to ang'o nyalo timo mondo wakel dongo Kenya ka. Ka revenue collection ndalo no nene Kenya jigolo revenue machopo around 200 billion kende manene wa KRA nwang' kuom jopiny mene usuru manene gin. To kanene odonjo nene wako usuru nene odhi malo. The first year nene wachoko usuru karibu chopo mna 800 billion shillings. To gimomiyo nene otimo kama en nene odwano jiw sectors mag usuru. Nodwan mondo nyis jopiny ni
gero piny en jukumu maru kaka wa Kenya. To ndalo neno ka nene wang'iyo sana wadwan mondo nwang' kony moa oko, lakini ka neno donjo, ka neno se jo wachoko osuru, neno ochako finance development, i pesa moa e osuru. Koro en nga ker moa paro sana nwach en makoro ojiwa mondo wang'e ber choko osuru, golo osuru, ai to koro neno kaka gik mosetimo sana mag gero nderni. Dini mosegero king'iyo Thika super highway, Isiolo, Ang'o kidhi Kisumu, Western Province, nderni mane noger ndalo Mwai Kibaki, ai masani migero sani, king'iyo gine express highway migero sani, nego neno los, foundation gine no los ndalo ker Mwai Kibaki. Koro en jatelo mwapara ahinya, ai to kendo gima duong' mane no timo, en chiwo weche mag somo, neno biro gi gimiluongo ni free primary education. Mandalo chani ka ji nene chulo school fees nyaka nyithindo ma primary. To kani no donjo no wacho na abro miyo ubo somo moku chul school fees. To kani donjo ne timo kamano babe no nwango award mano nwango. Neno miya award mabende nene ker mar America no luonge George Bush no luonge boromo kode. Because gimano timono is one of the first things manene ker mora mapoko no timo. Koro osetimo gik mang'eny to en bende ng'at ma onge mirima moro e chunye. Kasi jimoko siasa ka ji goyo, ntiere ji botre any, ji dhao, to en kaneno donjo, endal monoko, nini nyalo ga wacho, gimora mora iwi ker igine Mwai Kibaki. Aiti, idhi bi nini maber. To ndalo machon cha, iparo kanini yanya ker, iwacho cha gimoro ma owang'o iye, to chieng' no police biro maki, to ker Mwai Kibaki se oketo freedom of press, freedom of expression, manini ndalo no en moyao ma ka siasa tinde ji goya ka ji yanya ka to onge ni ker bro biro ni no bro maki but ni yanya nango ni uwe koma marach kamano nango. Yes. Mano nyiso ni nitiere kaka onyayo tudruok makare kind oganda. Yes. Ji nyalo wuoyo, ji nyalo wacho weche, to onge ng'ama donjore kod oganda ahinya. Onge. Wang'iyo ne e kidieny mar weche mag kwe kae, inyalo keto ngima mar mosenindo Mwai Kibaki kanye, nikech ka wang'iyo nitiere kuonde moko ma bende ibro to nitiere kuonde moko ma bende ibro wach ni kochakore ka piny Kenya nobedo gi riwruok mane momiyo samoro waneno gima chal kama ariyo adek. Iweche mag kwe inyalo paro kanene wadhi yiero mar ariyo mar higa gaboro. Ai to nene ndalo yiero no nene nigi shida. Koro anyalo paro ndalo nene obed kwang'iyo gine kaka results biro. Result mokwongo nene kabiro nene Raila Odinga notelo. Ai bang'e ai to results moko biro, ai koro ogine bokalo gi karibu 500 votes manene okalo go jakom. Koro gini nene ji ok oneno, ne kan maber. Ai nokele tulo, koro tulo manene nobiro no neno chun. Wacho en kano penjen to ineno nade ang'o gine. To wacho ni ano nyisa na yombo. Koro ng'ato konyisi ni ka ABC onyise na yombo, ana timang'o, nyisa na yombo. Koro en onge gi chandruok, onge gi both, onge ketho motimo. En wacho ni bwana mane jaisi ka nonyise no yombo. Koro emomiyo ka en kod senyise no koro ok onyal gino. Koro gino nokelo tulo man nokelo, ai to nene piny nigi tungni. Koro to piny ka nene gi tungni, nene ji jo gine mag kwe kaka Kofi Annan nene gibiro Kenya ka, Benjamin Mkapa nene gibiro Kenya ka, Kikwete nene gibiro mondo giwuo gitim gimiluongo ni mediation. Ai to ker Mwai Kibaki neno rwako jogi, neno rwako jogi, to bende neno dwaro mondo kwe obedi e piny. Ai to neno yie mondo ogine oketgi karachiel gi Raila Odinga. Ai to mediation ka inyalo paro kaka notimre nitiere joma ne korka kocha opposition kod jogi jimiluongo ni hardliners, kiluongo ni hardliners magin nene gidua kata ni sirkal obed sirkal mar bar.
koro en man kiwinjo kaka Mudhaura nyo wuoyo wacho ni en wuon kanene joka headliners no tamre ni sirkal kwa pog en wacho gini kabro kelo kwe ni piny to wapoge apoga wabar atamalo prabich mondo Raila bedgi prabich abinda bedgi atamalo prabich to gini mano kelo kwe koro ineno ka en wuon neno nyiso kanene iketo headliners the other side kori nentiji kama dha karua gini manene gin headliners aito kor Raila bedgi kakaruto manene gin headliners koro kanene oket gi pinji ariyo gi wuoyo gi winjro ne nitie winjruok koro wanyalo paro go ker Mwai Kibaki en wuon ni wacho gin nyakwa wagine mondo waket kwen jopiny to bende one of the reasons momiyo ne naromo gi ker Mwai Kibaki bang gine bang tulo no kosebete ai koro wachako mondo bed gi miluongo ni new constitution chike manyien koro chike manyien ni kayo nyalo paro kanino oteme mokwongo notamre ai mar ariyo ai chiko biro koro one of the legacies mag Mwai Kibaki en 2010 constitution ai to banka constitution no so biro nene kaka Global Peace Foundation dalo na tiyo Korean Embassy to ne an go siepe maloka koro the Global Peace Foundation gimbetre mar piny Korea jaten Global Peace Foundation North America biro Kenya ka bi nina tudo gi giromo kod ker ndalo no nene jatendwa miluongo ni Dr. President Moon en osiep jabiashara Manu Chandaria koro kaneno biro ka nene odwa Kenya ni ogine nonwango noembo bid mar hosting Global Peace Convention ka koro kaneno waromo gi ker Mwai Kibaki kaneno winjo ni Kenya dwa host peace convention nino yiego kabisa en orwako binene ubet kaka patron ma convention aito no kelo karibu jotelo around prangwen and then delegates karibu 2000 manino biro ka koro gini nino okelo kwe sana kineno kanene Kibaki nkanyo to Raila Odinga bende nkanyo to Kalonzo bende nkanyo to Saitoti bende nkanyo neno kel gi karachiel mondo wa celebrate kwe manene gi bet gocha peace accord manene gi sign koro no bedo celebrated ka koro no kana Raila Odinga ne MC Saitoti bende nkanyo ai to jatendo bende ne nkanyo koro gino emomiyo nene aromo kod Mwai Kibaki ai neno okwayo jatenda ni mondo wabed gi bad Global Peace Foundation bad ma Kenya manyiso ni kwayo mar Mwai Kibaki emomiyo koro in jatelo mar Global Peace Foundation e piny Kenya rukamano kwayo mar Mwai Kibaki emomiyo sani wan gi Global Peace Foundation bad ma Kenya timomiyo bende sani kanene osekwayo kamano ni nawe tije mana tiyo e embassy ma Korea babiro kuran machung ni Global Peace Foundation Kenya chakre ne Kibaki gol kwayo ne jatendi ma ubedo gi bada riwruok ma ochune weche mag kwe kata nyayo kwe piny mangima miluongo ni Global Peace Foundation e Kenya ang'o gini mag Global Peace Foundation osetimo ma koro unyalo wacho ni duol mane jatelo mose nindo koro Mwai Kibaki nogolo emomiyo koro piny Kenya ochopo kama yore mag kwe waneno ka seche mag siasa nitiere tungni moko ma pod bedo achiel ariyo un kaka Global Peace Foundation nitiere okenge moko museketa achiel ariyo kata mag wuoyo gi jopiny achiel kachiel e kor gwenge kata tero milome moko kata mane mbui e Nyakalondo mar ni oganda jo Kenya obed gi riwruok ka iyango ne jopiny ber mar bedo achiel nikech wacho ni kwe ber budho kwe ber budho koro wan nyaka nene wachak tich Kenya ka wasebed gi programs mang'eny sana wachako gi sikunde kae ma wadwa mondo wajiw ojendewa mondo gibed ojende man gi luor luor ber gimiluongo ni discipline kod luor ber to bende nwa ka nyithindo nyathi wacho ni nyathi ka kipuonje e kako bende obiro dongo koro wasebed kwa tiyo gi sikunde mondo on skunde cha seche moko nyathi nyalo ai dala to okopuonje maber lakini kodhi e school ka koro onyalo nwang'o weche mag character education weche mag discipline koro wasebet from 2013 kwa tiyo gi Ministry of Education gi other departments mondo sana gine school mag secondary ka watiyo gi skunde watiyo gi jopuonj watiyo gi nyithindo mondo waked gi miluongo ni character
mondo ka nyathi high school to okowani owagi kata gi B kende to owa ka en gi nyaka gi luor mo maber owa en gi discipline to bende kiwe wach education wasebed kwa tiyo gi kembi mopogre election mar 2013 kane notimre nomakre gi IGAD to watiyo gi brand Kenya mani nwadhi to wapuonjo youth every county wapuonjo youth mondo ging'en to yiero ni tiende nang'o ing'en ji mang'eny ok ong'e ni ji mang'eny kowinjo ni yiero giparo ni yiero en gimoro makelo tulo yiero konego bed en gima kelo tulo yiero sheria wacho constitution wacho ni every 5 years nyaka wadhi e yiero every 5 years to yiero ni tiende nang'o yiero tiende ni omiwa chance mar yiero jotendwa kane nitie jotend mane wayiero higni 5 mokalo ka gitiyo maber kendo wanyalo nuoyogi to kok gitiyo maber to constitution miyowa chance mar lokogi koro yiero onego bed celebration mar piny teko moduok kuom japiny mondo ogo ng'iyane okete ratil ni to kata komenyo jatelo ni chikonwa magi gik sama ni donjo to kitimo achiel ariyo adek koro waneno ni wagoli mondo waket ng'at machielo manyalo timonwa achiel ariyo koro yiero ni kende e teko ma katiba omiyo japiny ka jatelo kodonjo seche ma otimo campaign apendi ngina setimo campaign e manada penji ni ang'eyo higa 2017 bang' ka gana riyo gapag abiriyo kinde makoro ne oketho mbulu ma Ugenya ji dok e debe in achiel kuom yawuot Ugenya manowuok oko 2019 moringo odonjo e paw siasa ka in yude nade yudo ka tugo mature paw siasa en tugo manyayo kwe ka ing'iyo dongruok mar oganda kose en tugo ma inyone tie ng'ato gi ka to koni to koro jigo e nduru koro an kane nadonjo siasa manadonjo 2019 kuom en puonjruok mar siasa nene en chwinyruok mar siasa anyalo wacho mabed ndalo ni ng'eyo kane waringo ne napuonjra gik mang'eny niwach ing'en ni ji winjo siasa to ji paro ni siasa en gir tugo ji paro ni seche moko sana joma donjo siasa manyien gin gi expectation moro kanyo ma kidhie siasa kaka ng'ama oseringo ka wan wang'eyo to siasa en ang'o to ni napuonjra gimoro maber gimiluongo ni political maturity tiende ni chwinyruok mar siasa koro sani anyalo wacho na chwinye wach siasa niwach ang'eyo ni siasa kidhie ok en kanisa iwinjoga to kendo seche moko ok onego bed ni en kuma jigore en kaka opira lakini ok en kanisa inwang' ka siasa ka nitie wuondruok gimiluongo ni betrayal nitie siasa ka dongruok nitie siasa ka ukora mang'eny nitie siasa ka ai kendo siasa sana siasa ma Kenya pesa iwinjoga sana kumo Aisha nitie gimiluongo ni gonya japiny tinde nwach sana jopiny kumo Aisha thagruok masethagre mang'eny omiyo japiny no ka kijandewa gionge tije no ka kijande onge meza onge pesa monyiewo go chiemo mondo okel ni nyithinde koro no ka seche moko sana kijende mapoko puonjre maber mapoko jiwre ino ka ndalo siasa cha ema ging'iya ni jasiasa bro kelo pesa iwinjoga ino ka sana nyithindo matindo mapoko puonjre mapoko jiw maber moko otim ni civic education ka gineno jasiasa to gineno pesa to ndalo mo jitimo campaign ka loka ka jitimo campaign kata madna mano Obama donjo e America en kano wacho olano do bet president to jopiny mamiye pesa to tini ng'eno lokre sana wan kwa chung sana thurwa kwa chung to japiny dwaro mondo itime nade mondo igonye maseche moko miwuoyo cha iwe wato kisetieko wuoyo cha tipenyo tiwewa kamano nade nyaki miye pesa mobro dok kodo koro mene culture mosebede sani to bende ema kelo tulo mang'eny e weche siasa ka iwinjoga niwach ma aseno ka seche mipogo ma just kose wuoyo seche mopogo pesa cha inwang' ka ji laro pesa no kowach ni upangu line mondo miu kata bus fare mudoko inwang' ka ji laro seche moko kelo lweny koro gini madwaro sana Global Peace Foundation watiyo gi organization mopogre kaka NCIC
and gine mar sirkal you know mondo go bedni kelo cohesion in piny. National Cohesion and Integration Commission. Yes, koro wan kod gi MOU. Koro gin gi campaign miluongo ni elections bila norma. Gido mondo watim yiero maonge tulo bila norma. Mondo yiero ni obedie yiero kaka yiero ma pinje mawoko kaka Finland, you know, ni yiero kinyi to saboro ji dhi tich. Nyoro nyine no friends, kanyo no election ma friends, ma Macron nyoro yier, you know, kendo Mario. You know, kaji jo friends go kura okinyi to by saa rio girita ita kochopo saa rio ka gine chato ilando kose land to bwana madam manyoro yombucha immediately osomo gimiluongo ni concession speech ai bangi Macron so mari wadoni yiero maru ma Kenya obed kamano nwach Kiswahili wacho ni asiyekubali kushindwa si mshindani. Koro kone go bedni in iwacho ni in manyaki yomb sana nomination kan nomination kasani anka jimangeny gigo koko ni ODM okotimo nomination ni okomia nomination ko anko kelo tulo mangeny anko kelo andhoga sana e yudhe mago jendni mondo dhi ogore na mondo timnade mondo mie certificate. Kona ne pinji kama in chama ni okumari iwinjoga chama en mar ng'ato iwinjoga gin mar okinyal bire chama mar gineti wacho ni nyaka otimni kaka idwaro emomiyo kana higa ma 2019 kanina ODM otamre no okinyal mia gine okwanyal gine mondo watim nomination 20 gine abende ne wacho no kadwa dhao gira ludinge chama ne iwinjoga kora kao chama matin dogna chungo ugenya ana wacho kama kiku kel tulo iweche mag chama kata nominations kachama yeni mi ticket to go ero kamano to kachama wacho ni miyo ng'at machielo to bende we ng'at machielo no dhi ochung ibende in gi chance mar dhi wuoyo kod jopiny ginie ya kusema gin magin giwacho mogik okochuno tinde okino kata gwenya ndalo cha kane nwachung gi of course ODM no chung ja MDG no chung abene na chung GDDP ai ja third way no chung iwinjoga to ugenya ing'e ni stronghold mar Raila Odinga iwinjoga mar ODM to jo ugenya nene gigo paro mopogre ne giwacho ogikawo ODM to gikawo ne gikawo jo MDG koro wacho ni jo ugenya kod onagi kod jo piny tinde pach gilokore koro in ja siasa mara dier idwa donje siasa kiki wach no chuno nyaka dhim ni party ni iwinjoga mene kwe mokwong madon mondo tim sana weche mag nomination camp to kwasetieko meno kwa dhi yiero maduong to bende sani wan gi campaign mabendo watimo gi Kepsa miluongo ni Mkenya Daima wacho kama kila mtu atatenda wajibu wake ng'ato ka ng'ato biro timo ting'ne biro kawo ting'ne koro ng'ato ng'ato ting'ne an kaka jago kura an gi ting' mabro ting' na tiende nango awinj gima ja siasa wacho iwinjoga ta winje yo makwe kikadhi mondo akel tungni i meeting mar ja siasa sana ko ken ngama support abede yo kikadhi akel tungni gene mar ja siasa moro ai ka sei winjo gima ja siasa ai to ana won mabro decide into ngano sera mane kuom ja siasa gi ngamo momora ma nyalo telo nwa meno ting mokwongo ting mar ariyo en ni jachung cha bende en ting ni en ma timo campaign ibi mondi us sera ni isero mbulu iyo makwe iwinjoga to kisesero mbulu to sani wacho ni mondi bed gango ibed gi speeches ariyo prepare speeches ariyo mokwongo kiyombo gimiluongo ni victory speech to ko kiyombo odon kendi prepare gimiluongo concession speech mondo koyombi tibro somo concession speech wachna jo kanyanam nyora kwayo mondo gona ombulu to uneno ni bwana ni ber moloya anabe agon wero kamano an aunge lwedo abenda yie loch abenda kendo chieng na tem kendo kadwo kendo para uru mene kaka wadon watim siasa to kodon watim siasa ni in koyombi tidhi miyo jo youth pesa mondo dhi timnade mondo dhi okel tu legweng
Bende gimwadwa, mene kampen matimo kaka gim Kenya daima. Okay. Yes. Nyakwara Ramogi wach ma bendo nyenyora ahinya e dwok marwa kae gi jatelo mar riwruok mochung' ne weche mag Kwee e piny mangima bade ma Kenya Global Peace Foundation ma iluongo ni Daniel Juma Omondi owacho ni ting' mari kaka jagombulu in gi ting' mar winjo dwaro mar jasiasa gigi ma jasiasa wacho to maduong' moloyo ni in gi ting' mar koro kisewinjo ting'ado wach kendi wuon ni yo mane ma idhi luwo kaso jalo mochung' in kod ting' mar timo campaign mag yore mag Kwee kendo bede kaber to bed gi paro nyadiriyo ni ei paw siasa nitiere loch to koda bende nyalo loyi koponi oloyi yie kindiko oboke gi ote mabiro nyiso jopiny ni an koro loya to chieng' moro machielo no para kendo to koponi loyo gone jopiny erokamano bende nikech gimiyi thuolo mar tiyo negi kiikori mar chako riyo negi wang'iyo ne wach mar siasa kaka ojende jomatindo osebed kiwacho ni gine jotelo makiny to moloyo mano piny manigi jomatindo mathoth en piny machamo nyadhi ni wan gi kiny marwa nikech wan gi jomatindo mathoth nyiso ni odiochieng' ma kiny margi pod pinyno nyalo dongore to jomatindo gi owinjo bed ni gitimo ang'o mar neno ni girito kiny margi mok giketho kiny margi no kawuono nikech ginyalo tiyo gi yore ma opogore mar ketho kiny kawuono kata loso kino mana kawuono ang'o gini kaka Global Peace Foundation ang'o monyalo ng'ado ne jomatindo rieko mar mondo dongruok ochop negi kiny ka giloso dongruogno odiochieng' ma kawuono soro wan watiyo gi gini weche mag jiwo jende sana jiwo jende ni mission maneno ka sana kaka jatelo nego bed ni jiwo jendni responsibility mara kaka jatelo onego bed ni wajiwo jendni mondo girit kiny kaka iwachono niwach kiny kanyi yudhe gi kodho kawuono jeni kodho kawuono kwa nego gi kawuono ok watero gi e skul ok ginwang'o tich ok ginyal kendo kata dhi tedo iwinjoga nyiso ni kiny margi okethre to bende kok wapuonjo gi maber you know gisomo maber wach nok gimako ich ka gin nyithindo manyiri giketho somo iwinjoga sana jenni iwinjoga ka okwa ka watayo gi maber mondo kik gidonji weche mag njore weche mag tulo nyiso ni gin gi foundation maber ma ginyalo rito go kiny margi iwinjoga to sana kaka josiasa sana yudhe matindo ojendni ma dwa donje siasa or maneno ni seche moko gitemo donje siasa to otamgi weche mag nomination nyiso ni beduru mos kiny maru pod nitie beda mang'ama ngima jok mineno ka sanigi okawach ni kata ngino kaka ker sani mosenindo ki piny en marwa iwinjoga ma in kibeda mos iritri maber isomo maber ibed gi foundation maber opuonji maber ojiwi maber makincha bobet mamit moloyo kata makawuono koro wan watemo mondo wapuonjo jendni mondo wabed gi foundation sana iweche mag sera mag siasa kung'iyo weche mag sera sani jo siasa mosebet ka gin giparo ni chiwo pesa ni panguru line mondo amiu pesa amiu siling 50 amiu 100 amiu 200 bene siasa maging'eyo lakini ojendni nigi opportunity mar loko trajectory mar siasa ni ja siasa kukelo ni pesa ocham pese lakini kidonje booth kacha to in migo kura ja siasa gibiro gibunde mondo chuni mondo go ngado kura koro joma nyalo kelo lokruok i pinywa ka gin ojende niwach gin magi dhi e school gin magi dhi e university gin magi lony gin magi ng'eyo kaka piny dhi weche dhi woko pinje ma woko ng'e kaka dhi koro ok onego bed ni in ojendni titiyo kodi ka jaduong' moti koro an akwayo sana ojendni warit kiny aeto bende onego bed ni seche ma wawuoyo kata gi mine wa i ot iwuoyo kata gi dawu i ot kata gi minu i ot inyalo miyo dawu kata na advice ni in dawu nyalo penji to ng'ama nadi mine mwa nyalo gone kura to in kaka ng'ama osomo inyalo wacho an kasomo sera mar bwana cha kata bed no en party magine kata bed ng'ama achung' kenda amano en monyalo konyowa koro ojenni nyalo kata konyo timo gimiluongo ni civic education kata ni minegi kata gi deyegi kata gi wegi inyalo ka gitimo kamano to wanyalo bet ni wago siasa wa i weche mag sera
mologo siasa weche kaka wasebet kwa timo. Alright. Ero kama na nyainyi sani wadongi dakika matin ahinya Daniel Juma. Wach mad wangi ka koro watieko twak mar wagesa nindi. Wangi mana ka watieko machuok tu. Wach mar mosenindo Mwai Kibaki. Debed ni mosruok mane gibedo godo ka Kofi Annan kapa ginuse biro mochuokom piny Kenya ka kaendi Condoleezza Rice gino biro mochuokom piny Kenya ka. Debed ni winjruok chane okobet ma jogi omosore. Piny Kenya do chopo kama chalo nade. Bedo gi dongruok gi masamoro wanyalo neno kata mane piny Kenya makoro wapako godo mosenido kachiel koda bedo gi machiegni koda ogai mar Raila Amolo Odinga. Anane debed ni nene ok gimosore. Duonyo wan kama tek. Tiende nango en ni mosruok no neno loko weche mag siasa. To bende kineno nwach siasa ma sani shida ma sani wan go Kenya ka en gimi luongo ni winner take it all. Inwanka an ka yombo tadwa ni gik moko te obed maga to bende jotelo nigi paro ni en ko yombo to joma nogo ne kura ka modwa mondo te dongruok igwenge gi. Iwinjoga ok ging'eyo ni gine constitution wacho ni in kiseyombo gine mar kura cha enena kaka go mpira. Iwinjoga to ng'amo yombo cha kiseyombo. Iwinjoga to in jatend mar in jogi duto makata joma nyogo ni kura cha in mondo bed ni ng'iyogi. Iwinjoga koro ng'e sana nagi wasebed kwa chana nwach siasa mokalo cha ndalo cho wasebed ka sana ojenni joluo giparo ni girito mondo Raila Odinga nwang' telo ka chieng' ginwang' maendeleo. Ana sebed ka wacho ni hapana. Wabeduru gi siasa, kwa ng'iyo sana weche mag dongruok. Weche mag dongruok ema dichgo kabisa. To inwang' ka mosruok manene jakom gi mosre gi Kibaki osekelo dongruok makata sani ginono airport ma Kisumo cha nino ken ndalo mag mosruok. Yes. Gik mosinded kosegeri masani wagin makata na electricity masani kata idala wa igwengwa sani kidhin waka stima nitie nikech gigo nwach winjruok man nigi makre go cha. Iwinjoga to sani benino kon nagi sani ong'ire sana nyugeno ka Uhuru bende nyoro dhi port ma Kisumo. Iwinjoga okele maendeleo moko kanyo nikech mosruok. Nwach mosruok niso ni ka mosruok obedi ka jobedo gi kweto maendeleo kata dongruok biro. Nwach dongruok oluoro koko. Iwinjoga dongruok oluoro koko. Sana dongruok koko kang'eny piny to onge kaka dongruok nyalo gine. Oganda wa samoro gin josiasa ka watieko jowa ma wuok ni in jadhod ni kata mane gweng' matin ino ni un joka nyang'ane wan joka nyang'ane un wuok loka aora cha wan wuok kulo loka ni gima chalo kama endi kaka oganda ka oluore gi chenro mago mar Global Peace Foundation inyalo jiwo jopiny yo machalo nade mondo mi gigi kik thir dongruok e gwenge ma owuok. Pogruok mar oganda ema kelo shida sana ka piny onge achiel ka pogruok ng'eny piny ka wabuono jomoko ka wadwan unwaka kang'ane jogi wakang'ane okonego wachiem kana achiel. Koro ka gini be mosedo bed ka chando pinywa ka ka seche moko wasebed kwa buono sana pinje moa malo kaka North Eastern ka kidhi ndalo cha ndalo manene pod onge devolution ka kacha nipandena na piny moro nono. Koro achiel nyaka wabedie kana adwa mondo akwa sana oganda wa josiasa wa watimur siasa kwa riwo jo kanachiel jatelo en ng'ama riwo ji. In kaka jatelo tiji maduong' kabisa en mar riwo ji mondo ikel dongruok e piny. Kok wanyal kelo riwruok to onge dongruok mabonene piny ka. Koro Ramogi mano koro kelo e giko mar twak marwa. Wan ka endi gi Daniel Juma Omondi ma bende onyisowa ber mar riwruok. Owacho ni kwe biro e kinde ma oganda oriwore. To oganda koriwore ma giwuoyo gi dola achiel nyaka Ramogi kanye kama dongruok wuokie. Wacho ni dongruok oluoro koko. Miyo kikwago koko kata mane sechego eko ma wantiere kod chenro mopogore manyalo miyo samoro wabed gi paro mopogore. Ka wabedo gi paro mopogore nitiere kama wanyalo rome. Waduto te wan joka ng'ato. Omiyo ka wajiwo kwe to dongruok bende luwo mano. Erokamano kuom kete Ramogi TV kuom thuolono duto. Odiochieng' mar wuok tich manyien bende biro bedo odiochieng' machielo ma wageno mar bedo gi wendo machielo ka wamenyo piny e okenge mopogore. In miketo wang'i kendo neno Ramogi TV. Erokamano makende. Nyinga en George Bati.